Kaluwore kod arita kwe mosebedo karocho ratich oganda e kuonde dak mopogore opogore e kaunti ma Kisumu. Migosi Audi Ogada, achiel kuom jakene ratich oganda kendo jadak ma Kisumu, ondiko barua ne Kisumu County Commander to kod National Police Service mondo otem matek okel kwe kendo duoko chien kuo mag ang'enge, nek ma ahohaye mosebedo katimore okinyi godhiambo kuonde machalo kaka Manyata, Obunga, Kondele, Kawosh, Migosi, Ogango, Mbeme, Kibos, Molema, Bwe, Chiga, Mamboleo, Kanyakwara, Riat, Kisian, Otonglo, Daraja Mbili to kod mamoko. Weche mag arita kwe osekethore moloyo. Ituro dhoudni, ituro dukni, ja apiko bende moting'o ji igoyo, jo M-Pesa moloro moleo bende iluwo, imako, igoyo. Koro wach mar arita kwe ni osebiro mal ahinya. Mae momiyo nyandiko barua ne County Commander marwa ma Kisumu mondo rangi ni wach arita kwe ma ji inego pile, ji ihinyo pile, ji ikwalo pile, dukni imuko pile, johala ma ikwalo pile. Ma wach manyomiyo andiko barua ne County Commander mondo ne ni mano en ratiro mar oganda, en ratiro mar dhano mondo arita kwe mare orangi gi polis. Ogada lero ne Kala TV ni medruok ma kwe kelo kaluwore kod dhiera, pek mar ngima kaachiel kod koso tije mojende nyalo timo. En clear ni weche ariyo wachore e wach mar medruok mar kuo. Achiel kuomgi wachore ni dhier, ariyo kuomgi wachore ni koso mak joma tindo oyudo tich, lack of employment and poverty. Waromo kaachiel kod jadak Malolwe leronwa kaka nek mokalo 3 osetimore kuonde dak mopogore opogore to koda ka hinyruok kod luoro mamako oganda chutho to jogo matimo ohala. Den zingine sijui imefanyikana huko Nyamasaria, same day unasikia wapi huko side za airport. So honestly speaking, if at all I must say this is not safe. Is not safe at all. Kwa nyal dak ni kata saa ariyo iluoro ok nya yudi oko. Koro ka ji to go ohala, jomoko dhi nyaka as far as 4 saa 5. Ang' ni lok nade tiluor ni samoro kiwuok to kiwuok kata late sama ang' idhi no kamoro kamiukale no taya onge, igoyi manegi mamayi matin miselosono. Koro adier ma Nyasaye ok ober ahinya. Koro miyo polise wa county commissioner gi jog moko te man bang'e ma luwe, chiefs te, ji te mar concerned, mani offices mag security nyaka gitim gimoro mondo gikony country ni. To nona kata economy magidwaro no. Ne Kala TV kawuok e chuny boma ma Kisumu, and Steve James Odhiambo.